Magem Elisha Odhiambo olero ni koro odhi chwalo e od bura jo manyien wach mano mag jog mathoth ahinya mosebed koro kiyudo ringregi e Aora ma Yala e kaunti ma Siaya. Elisha mane loso to kod ute mag fwambo kweda ahinya timno mosebedo koro kadhi nyime enego kendo kolo boro ringre ji mane Aora chielo nogono ma Yala. Gima osebedo koro katimore kuom kinde mokadho kendo koro noyangore lela bang' ute fwambo bende koro nono mano matut ahinya. Elisha medo ni koro timno kelo luor ahinya ne kata jodak ma bende wuok e kaunti ma Siaya moloyo to mago ma wuok e sub kaunti mag Gem nikech gitiyo to kod pigego e yoregi mag tiyo kod e udi kaachiel to kod weche moko mathoth ahinya makoro gin gi luoro to pigno bende nyalo mabedo maber to kod ngimagi. Elisha ne loso e yo machalo kamae. Meaning in life, if you read Article 26 of the Constitution that protect the right to life, and looking at what is happening and looking at the bodies being retrieved, most of those bodies appear somebody must have tortured them in order to get some information from them before killing them. I think there are better legal ways to follow if you want to go that direction. There are so many security inspection points, as you notice in the country. So bodies traveling either from Mombasa or any part of the country, I believe they should be stopped by the police roadblocks, which all of us who travel in the day are stopped normally and inspections done. So for quite some time, dumping of dead bodies was rampant in Murang'a until the people made noise. And the security agency, therefore, must explain why extrajudicial execution masters have changed tact and now chosen River Yala. The act of dumping bodies in River Yala poses a risk to the lives of people using the waters of River Yala, especially for drinking and household needs in Gem in particular.